jopiny nyalo gombo ni jatend piny Kenya William Ruto chike ite mar mondo mi tungni kaachiel kod midhiero makinde mathoth wanene Kenya kae kik wane. Arwa kitwak Dr. Duncan jakwath mano mar Calvary SDA. Arwa kitwak okinyi makawuono ka imena piny ni piny Kenya nitiere kama nade to kinde mathoth ok wasebedo kwaneno kaka Kanisa Adwen kata luongo presa kaka mano aneno kaka mag jodolo mago mag jokopere ka giwuok oko ka gichwalo duondgi kotudore kod wechego mag siasa. Chung' mar Kanisa Adwen e chal mar Kenya kinde mathoth en mane? Erokamano ahinya. Samoro kanyal bedo gi thuolo mar wuoyo kaka duond Kanisa mar Adwen. Nikech an mana Nyarombo ok an achiel kuom jotelo mamalo. En kanisa man gi chenro mopogore matin. To kata kamano giwuoyo en mani platform ma giwuoye mopogore. Sama kanisa makopere adhi e press, Adwen thoro wuoyo gi jogi e pulpit gi puonj. Kendo en be otemo chwalo boke kata ne jatend piny ni ma wanyalo timo kama. Koro ji kao platform opogore. Kaka sani koro wayudo ni jomoko kao platform mar ng'anyo. To nitie platforms moko. For example, Migosi Raila nokao platform mar tiyo gi sirkal mondo kony sirkal otim maber. Mano be platform ma wan gi historia ne. Omiyo samoro wagudo pachwa e platform achiel to onengo gibed mang'eny. Kecho chalo kamba miluoro koni gi koni. Koro miyo samoro Adwen kao platform mopogore matin gi mawaseneno. To kada kamano amor gi historia mar Catholic, Anglican, nikech wang'eyo Ndindi Mwana Wanzeki, wang'eyo Kulu, wang'eyo Muge, kane gigoch manogogi, giremo mane gichwero, ka girwako kandho mar dolo, nikech gibedo machalo duond Nyasaye, ka giywak ni jopiny oyudo ang'owa kwe margi. Omiyo ok anyalo wacho ni wuok oko kata ne jo kanisa en gima rach, nikech waseneno berne kata multiparty. To kada kamano maybe kakora gine matin medo kama jadolo wacho, ing'eni muma wacho ni yot mondo ine pil mach elenda e wang' ng'ato to into osiki longni. Nikech kanisa to kada kineno kaka jo Kenya obet, be jo Kenya oluoro chike, be wabedo ka joma oluoro Nyasaye to oluoro chike, be wabedo ma watemo timo maber ne wan wawegi, weri gi jotelo. Ing'eni yot mondo waring ni jotelo, nikech sani kori neno ka gimoro amora en jotelo, to jotelo gi amane kindwa ka. Jotelo gi gin mana members ma kanisni wagi. Jotelo gi wambe mwayiero gi. Jotelo gi ema kogine biseno kaka jo Kenya riembo gari, biseno kaka jo Kenya riembo apiko, biseno kaka jo Kenya timo gimoro amora tok chik. Ni to kasto ka wang' chopo to jatelo to koro igine ni gin ema giketho ang'owa chik. Koro miyo ananeno ni onengo kanisa obedi e rang'iny magineno weche e yo mabor moloyo kaka gaseti okete. Nikech gaseti niga agenda ne. Ng'eny ng'anyogi ne ji nindo to ka gichalo nyithindo mandalo mana somo mbeta to ka wadok to wayudo ni deputy principal mane wahero gol. Koro wang'anyo. Ng'eny jogi ne nindo maber sama ne jowa ne nie street ng'anyo. Kendo no ok waneno attention mwaneno kumiyo gigi. Pok waneno kumubake nying jowa manonegi Nyalenda gi jowa te. Ni kasto koro wadwa timore ka gima historia mar Kenya nochakore gi kawuono. Historia mar kedo ne piny nochakore gi higa mokalo. Ka gima no nyuolwa nyoro. To wang'eyo maler historia mar Kenya ni ok ochakore gi higa mokalo. Magi ok generation mosenyiso chir,
wang'eyo ni waseiko nyithindwa mang'eny ka kedo ne chakre multiparty, chakre article 2A, chakre weche mang'eny, chakre yiero. Koro ni magi to koro kan ni to mipedhe nyimwa mana manotimore last year ka gima nonyuolwa nyoro. Omiyo an aneno ni nyaka wayaw mbaka ni malach. Ka wawuoyo kuom jomosekedo ne Kenya to wawach jomosekedo ne Kenya. Ka wawuoyo kuom jomosenege yo ma ok kare to wawach jomosenege yo ma ok kare. Yala wakacha emano yude bodies katoho. Mano koro we nikech ok los narrative midwaro. Kache mawane gi joma manonegi pendo ok nonegi ka. Koso pendo chanoko negi baby pendo. Pendo. Ne onege kinde ng'anyo mano mago koro tich wicho wilgo. Koro piny no nyuol nyoro nikech Gachagua no riembe tich. Koro ene milose, ene miwache, ene miike, ene madinde be koro wuoye, ene miywane kandhi wache. Nikech koro kata kiwacho for example ng'anyo mar finance bill. Waneno ji kowuok mang'eny mawuoyo nyaka kata mana former Chief Justice Maraga. Mopara chien nikech wang'e historia mar Maraga. Sani Maraga jagini 70 gi wiye. Kane en jagini 40 ne en lawyer sama nitimo multiparty ne en kure. 50 ne en kure, 60 ne en kure, 50. Ni koro kiseyudo retirement, koro en hobby moro mitimo ka gi jensi moko matin gi nyikwai moko matin. Koka kawuono wang'iyo yaore ing'eyo gik maricho. Omiyo mago ka ja Nyasaye nyaka chung ka kendo abiro kwerogi e nying Ruoth Yesu.